Apisas adek mag obila moting'o OCS e tesend obila ma Mawego yangore ni osendiko dhogi ewi nonro mar nek mar japuonj kendo jandiko e mbui Albert Ojwang'. Magi timore e kinde ma familia mar Ojwang' koro ni e bwo duol marito joneno. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E gweng' ma Lida Mawego, lwasni kod rumbi mong'ichno mar kuyo makende ewi Albert Ojwang'. Watimo limbe tesend obila ma Mawego, kendo ka wayudo picha makende mar tesen mane okelo Ojwang' e kendo ndiko dhoge kapok ochwale Nairobi. Tendo obila oyango na apisas mag obila adek monywando OCS to kod constable 2 osendiko dhoge kod duol mar IPOA ewi nonro mar nek mar Albert Ojwang'. E kilomita matin kowuok Mawego nyaka Lida e kar dak ma Kakoth, lela wang' en mar kuyo ka kokalo kuom okil mar familia Julius Juma yango ni familia mar Ojwang' e koro ni e bwo arita mar joneno moyiedhi e kendo miyo gi arita mongirore. Pare chenro mar gedo dhi nyime motelo ne chenro mar iko. Kaka uneno pacho ka wan gi shughuli funde tiyo bathe ka loso kar konyruok mantiere bathe ni. Uneno ka chono losore. Wan gi jowa ma joke sitima nitiere kanyo dhi mbele. Ot bende igero malo kanyo. Ot migero no mar min Albert kendo kata mar wuon gi. E simba Albert mokichore gi chien ni kod ranyisi mar konge manyocha Albert dhi godo nyime kapok olwandh ngimane apoya e yo makoch. E wi kite adek moyangore ni ofamb kichene obiro kendo yudhe e seche mag migago kitere tesend obila ma Mawego. Ema wayudo pichane e kinde ma familia owacho ni kopogore kod kwayo ng'uono motim kod moko kuom achije gidwaro mana ratiro. E wechege mag gwetaw gik madhi mbele gi cases kata neno ma samoro jomoko temo wacho gin achiel kuom gik mane sirikal osingo ni adieri ne biro betie. Kora paro ni gini ni e lwetgi. Gima duong' mwanyalo wacho en ni pod waywago ni ratich Albert onego bed ni yudore. Jodak bende sundo obila mondo chiw ratiro ka gipuoyo kaka Ojwang' yande en rawera morikni mane nyalo kelo lokruok e ngima oganda. Wan gima wadwaro kaka comrades as a youth also en ratiro ne Albert. Police en ng'ama onego mi ja piny arita. To gima ne gitimo ne Albert no ken arita. Ging'iwa maber kaka youth. Adier wasomo nikech mondo chieng' ngewa makiny gi ngewa ma jonyuolwa kiny wakaw tingi maber. Albert ne ng'ata achiel e dalagi kendo nokaw ting jonyuolne. Sani jonyuolne onge kaka nyalo timo. Albert alikuwa mwaminifu, alikuwa yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na kwa ufupi alikuja home kufanya ama kumjengea mamake. Hata ukienda hapo home utapata kama ameshaweka matofali already. Na sasa tunashangaa anatolewa mbele ya wazazi wake, anapelekwa pahali hapajulikani. Kata doko ni rowere owuok oko ng'anyo e boma e wi tho mar Albert. Moko kuom rowere modak Mawego onyiso kit luoro ma gin godo e kindgi kod obila ka gitudo gima otimore ne Albert ni nyalo jukogi. Waluoro kata polisi seche moko kata kineno polisi kabiro iri to iluoro aluora nikech ichich kata ni gimoro gotimre ni kata komaki to kidhi duogo. Albert alikuwa mwaminifu, alikuwa yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na kwa ufupi alikuja home kufanya ama kumjengea mamake. Hata ukienda hapo home utapata kama ameshaweka matofali already. Na sasa tunashangaa anatolewa mbele ya wazazi wake, anapelekwa pahali hapajulikani. We doesn't have that energy to have that demonstration, being that we are afraid to demonstrate. Unaweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. Tekra Ojwang' dala ber kendo ngirore ahinya to man kod simba. Ni mar simba ngiro dala. Ma en simba Albert Ojwang' manyoketo dalo bedo kod siro. Pakamana negi sani siro ng'ielore kendo weyo ka kuyo kwako familia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E gwenge ma Kakoth, Kasipul Kabondo, e county ma Homa Bay.